Machiegni kendo nyak Ramogi, jumbe ariyo tok ji 4 mawuok e anyuola achiel wang' e odgi e gweng' ma Nyamakoroto e kaunti ma Nyamira. Nyithi kiye manowe osebedo kakale achiedh nade mathoth mokalo. Jodak e gweng'no koro dwaro mondo apisa mag arita ores nyithindogo kendo migi ratiro margi kaluwore ni gidong' kod chuny malit. Simpros Okinda nigi ler mathoth. Chieng' tich adek e kar saa 5 wachopo e dala mar mosenindo Rodrick Makini, japuonj manowang' kod anyuola mare ei odgi jumbe 2 mokalo. Magi gin nyithi kiye ma koro dong' tok masira ma kamano timre e dalani. Seche duto ma gigoyo wang'gi e dalagi, rapar mar nek ma koch mar jonyuolgi biro negi. Gima lit en ni motelo ne masirano, mosenindo Makini nogo lipot ne ruoth ma gweng'no kendo ok kata dichiel, nyadiriyo e wi ni ng'ato ne dwaro nege. Mak mana lipot ma kamano ne ok omi pe. Nyithindogi notony mana matin nono ka ok ginyal kata mana dwaro rango ot manowang'ie jonyuolgi. Kitu nilikuwa naweza ongea, I was to appeal to the national government and my county government, Nyamira government, cause nimechukua wiki 2 bado hatujaona justice yoyote. No justice has been found. So mimi nilikuwa nauliza kama Mkenya, mimi kama Mkenya mwenzenu, kwani mimi hamwezi nifanyia justice? Ndo at least pia si tumeona government yetu inatusaidia. Tunaomba serikali kwa ukweli, sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunahitaji tujue ni nini ilifanyika juu yake, kwa sababu ni makosa, kwa sababu sasa amewacha watoto, watoto wanataka kusoma, wamechomewa kila kitu, hakuna kitabu, hata nguo ya kuvaa kwa mwili hakuna, hata nyumba hakuna. Nyaka ne masira notimre, anyuola ni kod jodak ma Nyakamaroto koro dhogi omoko ka gin kod penjo mathoth, kendo gidwa ni jal manotimo tim makochni omaki. The kids, they are so disturbed that kukaa hapa imekuwa shida. Hata even when they were coming on the road, coming this way, in fact, they even started crying. They don't want to even visit this area just because it reminds them on exactly what had happened. When I hear the story about the way they were locked in, some of them they were locked in, the little one, while the parents were being massacred or killed, she had to hid under the bed. Na serikali tunaomba ya kwamba muweze kuingilia, muweze kushikana na hao wenzetu, muweze kusaidia watoto wawili wanaenda kufanya form 4, mwingine anaenda kufanya grade 6. E kinde ma gidhi nyime kod chano chenro mag iko, jodak ochuogo chenro makende mar paro nyithi kiye ma koro dong' e dalane. Simfrose Okinda, Ramogi TV.